Here. Familia maromo 300 sani koro jote skund primar ma Kobuya mayudore Rachuonyo North toka oramiri ubaro tong' mare kendo muomo nyake utegi. Jodago koro kwayo kony kod chiemo ka giwacho ni gisandore mokalo. Ali Abich nolimo skundno kendo miwa lipot makama. Ali Abich kaponi nyalo winja miwa ne ler ewi gima timore skundno gi e thuoloni. Erokamano ahinya Milton, nawinji makare kendo abiro achiel kachiel kawuok e Kobuya Primary School mantiere kar chund bura ma Rachuonyo. Mana kaka iwacho no endo famili ji masani koro kwan goingo 300 kogo kambi e skund primary kaendi bang' ka pi oula daro gi miechgi kendo nyaka sani chakre giko dera mokalo famili gi eki osebedo ka ogo tach kaendi bang' ka utegi pi oula odonje kalure kod koth mosebedo ka chwe e kor gwenge ma pacho kaendi ma nomiyo aora Miriu opong' kendo pige odonje miere masani koro ok nyalo dak e miere gi magisebedo ka gidak kendo sama walose ni endi famili gi eki sani koro go kambi kendo kae ma gidak e skund primary ma Kobuya kaendi kalure kod masira ma okele kod pek mar oula koth mosebedo ka dhi nyime kod chwe e pacho kaendi mopore kod skul primary ma Kobuya ma wantie gi sani Milton bende skul ma Osodo ma bende yudore location ma wang' chieng' kar chund bura ma Rachuonyo kaendi bende nitie familia ma ojote bang' ka masira mar oula daro gi mier kendo nyaka sani endi pok giyudo kony moro amora kowuok kuom bede migepe mag sirikal ma bende gikwayo mondo oyo konygi mondo pek masani koro gineno e kambi ma gidaki kaendi orum chutho. Gi ka an kod ruoth ma orito location ma Kobuya kaendi ma bende osebedo ka ojot kaendi kaachiel kod jopiny maneno ni ngimagi obedo makare e tok ka pi nosedaro gi miere. Chief ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni masira mar oula ni notimore karang'o to gin kwan ji adi mantie e kambi kaendi to bende giseyudo kony kowuok kuom migepe mag sirikal kaluwore kod midhiero ma gin go kaendi machiegni. Erokamano Bwana Ali Abich, an giluonga Damianus Osano, an chief ma Kobuya location. E sama wantie go kani aora mar Miriu o burst its bank kendo e sechegi oyiech ma e sama wan go ni aora dhi ma opong'o miechgi kendo kata mana cham manche jo opuro aora omuomo moketho. Tok mano pap kuonde ma jamni chieme bende pi odhi mopong'o mak sama wan go ni jopiny nigi tabu mar kuonde ma dhok nyalo kwaye kata jamni matindo. Machielo kendo en ni udi manyo jogi odake thothgi pi oluoro kendo pi oketho. Koro chuno jowagi ni nyaka gibi e skul Kobuya Primary ka mondo gibed ka kaka rescue center. Omiyo seche ma wantiego ni jowagi nigi tabu kendo gikwayo kony kowuok kuom national government to gi county government to gi other humanitarian bodies like Red Cross mondo konygi okelnegi e chiemo machalo kaka michele, machalo kaka oganda, machalo kaka bando, machalo kaka cooking oil. Nitie food items like mosquito nets, tents, blankets, one gi kitchen kits and bar soaps. Nikech kama wantie ni kane wan gi mine matindo kaachiel gi joma nyiri. Koro ka bende ginyalo konyo jogi gi sanitary towels bende nyalo konyo jowagi. Kama wantie ni pi mantie ka is not treated. Jowagi kwayo ni kaponi ber to inyalo konygi gi yedhe mithiedhogo pi bende. To kendo kaka koro mosquito suna ni ka kendo kaka makoro bende is a bit bushy, wanyalo kata mana bedo gi yedhe machalo mag malaria. E sama wan go ni wach mar pi mapong'o kane osekawo ndalo mang'eny. Kendo nyalo paro ni e higa mar 2020 ne nitie select committee on environment and natural resources mano visit wa e Kobuya ka. Kane nitie petition moro mana achiel kuom wano tere parliament
maning'iyo go ni to ere kaka mitigation mar pigni inyalo tim mondo mi jopiny oyud konyruok. To nyaka sama wan go ni nyicho waneno mana ka some few individuals nobiro ka motimo pegging. To weche mag dikes manonego beni bet pod ok waneno kotimore up to this time. Omiyo wakwayo government mondo okony jopiny nikech this perennial flooding ok en gima ber kiny ka kiny, iga ka iga. Milton bende an ka kod moko kuom jogo eko masani koro pi osedare miechgi kendo gigo tach e skul primary ma Kubuya kaendi ma wadwa giso ni to ngima gi chalo nade nyaka ne gibi e skul kaendi. Inyalo chawo gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom jogo eko ma pi odare miechgi. Gima chalo kod nade ka skul sama koro jote niendi. Kwa majina naitwa Tekla Tabu Adu. Mimi ndio mwasiriwa wa maji, nimehama nyumbani kwangu na umri wangu huu. Nina huzuni na majonzi mengi. Watu wanapita na maji, kuku zimeenda na maji, kondo, buzi. Inatubidi tuhame manyumbani ili tukae shuleni. Pamoja na kuwa kazi ya Mungu haina makosa, lakini tumeathirika. Mama Gladys wanga nyawangaya inikanye lianu wabadi Gladys wanga waiwakini ne wangwa wanikilit mangei ya jowa waiwak nikechipi pikino iworo jote wamechionea kwa macho. Gimokere nyokoromi wameona kwa macho yao. Bado tumekumbwa na ukame wa maji, pamoja na kwa uchumi ni mgumu. Lakini Baba, nina imani yote hayo tunamwachia Mungu, ndio mweza wa vyote, maana yeye ndio kimbilio letu na ngome yetu. Sina mengi ya kusema. Asante sana. Ibiro chawo gi nyingi ting'iswa ni ini wuok e gweng' mane to kambi Mountain be oseyudo kony moro amora kuom migepe mag sirikal, to gin pek mage muneno e kambi kama koro jote ni? An gi nyinga iluonga Carolina Nyanga Gutu. Konyi loaka. Pi osemuomowa kendo wasebede kampu ka kuom madhi juma. Onge gimoro amora mwaseneno kaluwore kod sirikal moritowa. Onge gimoro amora mosekelnwa machalo chiemo. Wadak ka to kech negowa kod nyithindo kod gimoro amora. Wadak marach nikech e kinde ni pi omuomo to kata yedhe pok okelnwa. Onge kata gimoro amora mwaseneno. Chiemo onge, yath onge, nyiso ni ngima wa ni hatari. Gladys, Mama Gladys wanga in kanye adipo wuono kuome akolela jowa mane wayiero ere mondo koro wane usani sama koro wan kod chandruok machalo kamae ni jowadwa watho e kambi ka kech negowa. Erokamano an kod ed teacher ma school primary ma Kubuya ka nikech ng'eni Milton kochakore juma manyien to skunde ibiro yaw ayanga e pacho kaendi, to jogi ni kod luoro ni pone koth omedo dhi nyime gi chwe e pacho kaendi to pod gibiro dhi nyime kod jot e skul kaendi, to skunde bende yaw juma manyien. Kaka japuonj maduong' e skul kaendi bende no kamaendi nyalo biro rocho chenro mag somo pone jogi kuma sani koro olo riembe miechgi omedo dhi nyime kod go kambi e skundi kaendi machiegni. Erokamano ahinya jalendo. An machung' kane iluonga ni Benta Moses, ane skul kama koro joma pi oriembo obiro dakie. Skul Kubuya koro osebedo kaka rescue center kendo osebedo kama higni mang'eny. Aneno ka an gi luoro kaka jatelo mar skul ni odhi chocho chenro mar somo, nikech next week Monday wayawo skul. Nyithindo bende geno yawo skul, jopuonj oikore duogo skul. To ka gidonjo to gidhi yudo environment morochore ma kaka gidhi chako ok ang'e ni dhi chak nang'o. Akwayo sirkal gi chuny motur ahinya, nikech gini en gima osebedo ka bedo repeated year in year out. Kenyal ger rescue center moketne nyaka store gi gik makonyo jogo ma pi oriembo, ma kata ka chiemo moko to kete iye to bedo well managed. Gine nyalo miyo koro kata ka gino timore seche ma skul dhi mbele to jonyuol community ma pi odaro nyalo yudo kama dake. An kaka skul aneno ka nitiere chandruok mang'eny ahinya. Achiel kuom facilities mwatiyogo ma pi jomodak nyaka ti gi pi, to pi ok oromo. Pi ma wantiere godo ma bohol okethore, ne ok ti maber, ne wachano lose to pok olose, to seche gi nyaka pi beti
tich mar piny nyaka dhi mbele. Koro jonyuol manobiro kagi aseneno kodgi lit ahinya, kech kang'iyogi taneno ka gilitna. Nitiere nyithindo, nitiere deye moti, nitiere jodongo. Jogi te oriwore kanyachiel. Classes gi te gipong'o te. To classes wagi nosebedo condemned some years back. Pok ogergi. Classes wagi chwer. Koro imagine ni ng'ato ae pi. No dake pi. Pi oriembe dalane. Koduogo ka to ninde simiti to koth be chako goye ka malo. Aneno gima lit ahinya jonyuol gi jopiny mawinja e odiechieng' masani ni. Nyithindo gi sandore, jonyuol gi sandore, nyithindo matindo bende sandore, koro kaka gitimo onge. Erokamano ahinya, akwayo jokony manyalo konyo jogi mondo winj maber. Giyude nafu matin mondo tim manyalo. Erokamano. Erokamano ahinya Milton, mano mana ywak mamoko kuom jogo kuma sani koro dak e kambi Kubuya Primary School ka nigo ka gin kod geno ni sirkal kod migepe mamoko ma bende chiwo kony biro winjo ywak margi mondo resgi kalore kod midhier ma oula okelo negi e kor gwenge makono. Kamano aduka achiel kachiel nyaka e studio mar Milton. Erokamano ahinya Ali Abich kuom report ma kamano kowuok e kaunti ma Homa Bay. Nyakwa Ramogi yiena mondo akaw yweyo mokwongo e thuolo ni eri ma